En geno mara nyakwara Moginirio Makare machiegni weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Doho mamalo kawuono nopwodho okang' mar od buch Senate manogolo gavana ma Meru Kawira Mwangaza e apisi. Jang'ad bura Bahati Mwamuye nowacho ni okenge manoluw kigole e apisi noluwore gi chike kendo onge ranyisi moro amora ni nogole mobalo gi chike. E ng'eto mare, Mwamuye nowacho ni Mwangaza ne orem tucho doho gi neno ni chenro mar gole e apisi nomanore ga goko kata ng'enge kendo ni Senate ne ok obalo gi chik moro amora. To kodoko korka pach jopiny kata kawo pach jopiny, doho nowacho ni mano en gima nonego tim mane rang'iny mar kaunti. Doho bende nowito oko wach Mwangaza manowacho ni ne ok omiye thuolo moromo mar wacho madhoge. Ji 13 nowito ngimagi e masira mar apaya otieno ma pi norugodo kawuono e gwenge ma Migaa Salga e kaunti ma Nakuru. Matatu no ero mitayo gi kambi mar Kitale Shuttle manoting'o jowuoth kowuok e boma ma Kitale kadhi Nairobi notuom gi lori ma bende ne dhi e boma ma Nairobi. Lori no ero wachore ni tiendene nomuoch kendo bayo yo ka masira ma kamano nokawo ngima ji 13 kaachiel kuomgi ne en nyathi matin. Ka komanda mar obila mamolo Timon Odingo olero ni kuom ji manowito ngimagi 10 ne gin jowuoth gi dereba mar matatuno ka ji 2 to ne gin dereba kaachiel gi kondakta mar lori. Gotieno ma kawuono kar saa 9 wan gi lori manoa upande ya Eldoret na wan kendo gi matatu be ma Kitale Shuttle. Matatu no ting'o joge to lori bo ting'o joge. To lori kane achien to nenore ni otamo driver riembo malong'o. Na kuom mano onindo kuom matatu kaeto orol ma container mare owito karibu atua 100 kwa mita. Hapa mbeleni kuna basi ambayo ilikuwa imeua watu hapa kwa hii mtaro, ambayo imekuwa usuni mtaro imekuwa ni kama mahali penye ya kuua watu. Tunasema kwamba mara nyingi tumekuwa tukiambia Kenha wasibe hii barabara. Mara ya kwanza tuliambiwa wasibe hii barabara, hawakusiba wakafunika pale. Tunaomba kwamba wasibe hii barabara. Yani mtaro, hii shoulder ya barabara imechimbuka mpaka ndio imeua watu wengi. Magari hayo yameharibika kabisa. Wreckage ya matatu ambayo ilikrashiwa kabisa, hata kutoa mwili ilikuwa kazi. Hata pia hiyo lori ambayo tumeweza kutoa dereva saizi ilikuwa imeharibika kabisa. Kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti 19 e piny Kenya madhi yudo sire weche mag keyo pi kod keto ler kowuok kuom bengi mar piny mangima e chenro madhi muonyo omenda maromo siling bilion 55. Mana kaka jafwambo marwa ma Migori George Juma lero, chenro ni ibiro tieko tok higni 6. E chenro ni madhi ka higni 6 mageto kaunti 19 e piny Kenya mangima, kauntis gi ma oting'o kaunti ma Migori idhi pogne omenda ni kalore kod mijing'o magiketo e yorego mag keyo pi kaachiel kod keto ler. Kaunti ka kaunti dhi bath omenda ni maromo bilion 55 kalore kod kwan familia manyien ma otudi kod pi maler. The Kenya Water Sanitation and Hygiene program, in short KWASH, is to address sanitation, water challenges, as well as elimination of open defecation across the 19 participating counties. Country needs around 998 billion, that is close to 1 trillion, to be able to have universal access to water and sanitation services across the county. Kaka county, one give programs, we implement Go Water projects. So as we implement our projects, the main thing is to look at how many people may access safe water at a distance of not more than 500 meters. Matende ni onego increase connections, to onego increase water kiosks gi water points makoro ji nyalo access go pi e yo mayot. Kuom familia achiel manyien motudi kod pi maler kata manyalo yudo pi maler ondamo mok ng'eny ne mita 500. Kaunti ka kaunti dhi omenda maromo $40, men gana 5 omenda mar Kenya.
for every household ma access safe water. A program ni onego omiwa $40. Koro pesa gi kawa wa translate into Kenya shillings gin pesa ma nyalo konyowa mondo wamed implement more water projects e county. Gavana ma Migori Ochile Yako Mori kone wuoyo e kindomo kod apisas mawuok e bengi mar piny mangima kaachiel kod apisas mawuok e piny owacho malo ne wani chendo ni maisiro kod bengi mar piny mangima koro dhi jolo chendo go make opi e kaunti ma Migori. We already have in our budget a significant amount of money that is able to start us off for the implementation. To promise the people of Migori County that incrementally you will be less thirsty, you will be more healthy, and you will also get better sanitation. Director Migano ma pie county Migori Juliet Adhiambo wach ni gigeto tudo ji mathoth kod pi mondo giyudo omenda maromo milion 200 mar bath omendani e kinde mar higa achiel mabiro mondo gimed tiyo godo e keyo piny Uganda. Gama waneni wataget ni mondo wanyal connect ji kendo wamed joma yudo access to sanitation services mondo miye financial year mawadhieni wayud around 200 million. Nikech omenda ni bende kodhi pogni kembego makeyo pi makare ne Uganda mondo gimedi chendo makeyo pi makare ne Uganda. Adhiambo wacho ne gigeto tego kembego mag pi kaka mano ma Migori Water and Sanitation Company mondo en bende oyud bath omendani ma onyalo tiyo godo e medo keyo pi ne Uganda. Lipot mawuok kuom migaono mar pi e kaunti ma Migori yango ni mana maromo 54% mag Uganda e kaunti ma Migori ema yudo pi maler kata en kaunti ma Migori geto medo kwanne nyaka 64% e kinde mar higa achiel mabiro. Joma nyalo access safe water gina 54%. To watiyo matek mondo mi higa ma waneni wachore gi another 10% so that more people can benefit from having access to safe water. Wangeni pi en ngima kendo sama safe water is available we reduce kata disease burden in county ka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro kone piny owacho mondo duok obila madhi nyime gi kelo kwe e piny Haiti piyo piyo. Kalonzo oseyo piny owacho kuom tiyo gomenda jo Kenya e tok chike e chenro mar kelo kwe mobalo kod winjruok manoketi mokwongo. Piny owacho kokalo e komiti mar omenda ne osepuodho maromo bilion 2.5 mabiro siro chenro mar motelo ne bilion 2 mane otigodo e chakruok mar chenro no. Ne olero ni magi e kinde mane otenore kod jatich reru machon mane dwaro ratishi e wi puodho magi wacho ni noyaki ga pisa maume. Hebu angalieni badala ya kulia that the American administration has withdrawn USAID in order to now cover that gap. Our advice would have been very simple. That you withdraw our Haiti children, withdraw them. If you are now asking Kenyans to pay some 4.65 billion, I've seen that in the media. We use that to even now make sure the medicines for HIV patients, right, and other diseases that have been covered or catered for by the USAID program, at least use that money to make these medicines transportable to every Kenyan, because a lot of them are already missing their doses. You are killing your people. And the money that's supposed to help them unalipa kwa Haiti na kwingineko. Jatend migao Mathias Debra Baraza oyango ni piny Kenya ni kod yedhe magayaki kod gigo mitiyo godo e pimo kute magayaki moromo. E kinde manotwako jofwambo, Baraza nomedo ni yedhego biro chwalo piny Kenya kuom thuolo madirom higni 2. Korka kore jagoro mongirore migao Mathias Mary Mudhoni owacho ni nitie dwaro majiwo sirikande mag counties mondo chiw yedhego e yor ler kendo kako winjore. Regimen being used by over 92% of all ART patients, both adults and children. Currently, there are 2,026,555 packs at both KEMSA and MEDS,
translating to 4.7 months of stock. Over 4.8 million packs will be delivered between now and June 2025, which will increase central level stocks to over 11 months of stock by end of June 2025. It is important to urge the county governments, the faith-based facilities, to ensure fair, efficient, transparent distribution of these supplies. This is to avoid stockpiling in certain facilities or by specific individuals while others are suffering. After the stop work order, there was actually a cancellation of the contract with USAID for the program to support drugs. But with interventions from the ministry and the PEFA team, we have been able to restore that pipeline. And this is what we are launching, that the products that have been reported in the previous weeks that were running out, especially the Nevirapine, the EID testing and the viral load. Jumbe ariyo tok chwalo ng'uru margi e wi rem mar piny owacho chwalo omenda ming'ado sa jotich ne okumba manyien mar thieth mar SHA. Tendulo laktache pacho ka MPDU koro lando ni gibiro bago ng'anyo tarik 18 mar dwe ni masundo piny owacho chwalo omenda makamago. Jagoro maduong' mar MPDU Devji Atela owacho ni ng'anyono biro riwo koda ka jotije sirikal duto nyaka kanyo ma piny owacho biro keto kenge mag neno no omenda no ochwal ne SHA. Paro makamano sir kod jalup jagoro mar MPDU Dennis Miskela wira ni nitie jogo moloko okumba mar SHA gir ohala. We have resolved, both as KMPDU and as UKCS, that next week on 18th, we'll have a mega demonstration from Kenyatta National Hospital to Social Health Authority to put petition there. And then we want to ask the government, both the national government and the county government and Social Health Authority, the ineffectiveness in management of Social Health Authority should not be our problem. The ineffectiveness in running the government is not our business as workers. There are characters in this town who have put profit over lives. I want to tell the government that our members and the civil servants, we won't be engaging in procuring private insurances because the public insurance has failed. We'll simply stay at home. Jagoro mongirore migao madar kodonje pachoka kata immigration Julius Bitok oyawayanga cheno machako chiwo pande mag maisha bora e ute mag twech kaachiel gi gwenge ma Kajiado. Bitok oyango ni sirikal nigi cheno machwalo pande ute twech duto mayudore pachoka komero ni sirikal osechuoga put manochwal cheno no e moko kuom counties 22 kaluwore gi mibadhi manentiere kinde mokalo. Jotelo go yango ni gigeno chiwo pande ne kwan oganda maromo 100 e kaunti ma Kajiado ka bende okwayo rowere kaachiel gi joma hikgi oniang' mondo owuog oko okaw pande. Watoto wetu walikuwa wanasumbuliwa sana sori ya mambo ya boundary. Inasemekana watoto aende Mandera mahali watoto nazaliwa hapa boda, unaambiwa aende Mandera na ajui huko, anajua nani watoto. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa hiyo vikwazo ambayo imeondolewa. Many Kenyans have always been asked to go back to their counties for ID. But from now, every Kenyan will be given an ID where they are. It doesn't matter which county you come from. Wherever you apply, if you are from Western and you are in Kajiado, you apply from here, you are given here. If you are in Kisumu and you are from Mandera, you apply in Kisumu, you are given where you are. Jodak maole Kasasi, Rimpa, Rongai kod Acacia mayudore gwenge ma Kajiado North onyiso ichwang' margi kaluwore gi deko tieko gedo mar apaya mawuok Masai Lonj kochomo Rimpa. Gedo mar apaya no mabor romo kilomita 8 nochaki ayanga gi jatend piny William Ruto e 2023 ka nyaka sani jodak ma kono yango ni mana kilomita 2 kende mosetieki. Gimedo yuago ni gikale midhiero mathoth e kinde ma gitiyo ga apaya no.